gin 6,382. To mano ke kama gintiere gin kuonde mopogore opogore Kenya kama te. Masawa maen Central gin 5,685. Imbo maen Western gin 4,542. Kidok korka Nam Chumbi maen Coast gin 3,875. Mone mang'isi ni gin stesende moko riw gi te to gin 46,229. Kidonjo Nairobi ka endie gin stesende 3,643. North Eastern gin 1,720. Ejela makunde mabiro ibro goe ombulu gin 106. Pinje maoko miluongo ni diaspora gin 27 kende emanioko kuro midhi goe ombulu kuonde manioko no. Kwano tese mag ombulu magidonjo Kenya ka endie gin 1,65,2. Gimomiyo ma chakore gi jatend piny Kenya. Kia kanyo tidonje governor. Kia governor tidhi e Senate. Kia e Senate tidhi e jaod bura makata en constituency a member of parliament. Kia kanyo tidhi e jaod bura mamiyo man women representative. Kasi donje MCA. Emomiyo tesegi gin 65,2. To mano kekende kama koro odongi. Kwa dhi mbele ni kwan ji madhi donje kar luto mbulu gin ji 700 e polling station ka polling station. Nasi kununu gin 46,229. To kamora mora majidhi go mbulu station ka station nigi ji moko kalo 700. Mane kama idhi go mbulu momiyo koro ne jo IBC wacho ni bro miyo koro onge kama biro yudo ni ji odhugore mang'eny nikech mane kama gintiere mana ji 700 ka ng'eny mogik. Ji moeo 500,000 ema tayo yiero maigane. Kiparo ni ang'o miyo ji ng'eny kamano, mokwongo we mi laini mar joma ntiere kanyo. Mokwongo mantie en apisa matayo yiero kuonde luto mbulu, kuonde gwenge, karende, apisa magarita kwe, jochal gig manyo mbulu kanyo, opange kaka winja ng'isini. Presiding officer ntiere kanyo, deputy presiding officer ntiere kanyo, gi karende 5, kaso gi polisi 2. Mago ji 9. Kigo kwano no, gi stesende mana ng'isi ni gin 46,229. Mano kende biro ji 416. Kasi jaki mede jo arita kwe emomeyo gin ji 500,000. Mane kako bro medo kelo ni chenro ni achiel ka achiel ka endi Ramogi TV ka. To ka koro dhi mbele chenro man godo sani en ndalo to koro en odong' mana 5 kende to jo Kenya dhi yiero. IBC medo kaso chenro mar tero gige goyo jombulu ne gwenge mapacho kaendi. Otese mag ombulu mar jatend Kenya winjore chwale gwenge ma winjore tarik 5 gi tarik 6. Kaka Walter Nyambaga lero biro chuno IBC ni otigi ndeke e chwalo gige goyo ombulu e gwenge mani mabor. Kaka yor timo ikruok makare, dul mar IBC la rekod sa mar chope wang'e ikruok mar yiero maduong' tich ariyo manyien, kendo dul no ne yango ni otese mag yiero jalar content piny Kenya chopo pacho ka mogik kawuono ka chenro mar chwalo otese mag luto ombulu mar content piny Kenya owinjore otim tarik 5 kod tarik 6. Non-strategic materials, that is ballot boxes and all those other materials, 90% of them have already been distributed to the various constituencies in the country. We have not distributed any presidential ballot papers, and you are still receiving. The last bunch is supposed to arrive this evening. By 6, all the materials will have reached, all the ballot papers will have reached to their destination. Wanderi wacho ni atamalo 90 mar otese mag goyo ombulu osechwale gwenge mapacho ka kamago gin otese mag kombe mopogore opogore ka opogore gi mar content piny Kenya. Governors' ballot papers are the constituencies. We have distributed 368 ballots of senator ballot papers. Distributed so far is 2,053. And these cover that 5 counties and 216 constituencies. IBC chano tiyo kondeke chwalo tese gwenge manyamburko ok nyal chope mapiyo kaka Wajia, Lamu, Isiolo kod mamoko. Bende ne okete ler ni kambi mar posta ema omiyo rak mar chwalo tese mag luto ombulu. These are the areas like Wajia, Garissa, Mandela, Turkana and Lamu. Those are some of the areas we are lifting. So these areas is whereby it may be difficult
going by load because of the security situation in that area. Duol mar IEBC ochano chwalo otese mag luto mbulu kuonde mag luto mbulu nyaka tarik 6. Duolno lendo gibiro tiyo kod ndek kalapapla chwalo otese kuonde ma pek nitiere chope kod nyamburko. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ikruok to koro dhi nyime kaunti ma Homa Bay ndalo 5 kende to piny Kenya dhi e yiero maduong'. Duol mar IEBC e bade ma kaunti no dhi nyime gi keyo otese mag luto mbulu e kuonde chung' ute buche 8 ma Homa Bay. Ali Abich noluwogi kaka chenro no dhi mbele kendo miwa ripod ni. Ikruok sani ni ongala mamalo e kaunti ma Homa Bay ka duol mar IEBC kod tend arita kwe e kaunti no dhi nyime kod keto okenge mowinjore tielo mogik mar neno ni yiero maduong' obi odhi e yo mowinjore. Okinyi ma kawuono otese mag luto mbulu mag jochung' 5 kochakore kom mar MCA nyaka kom mar gavana ne odonjo e sto mar IEBC manie kar mbulu e skund yewuoyi ma Orero e kar chung' bura mar Angwe. Ka otese ma kamago bende dhi nyime gidonjo e kuonde chung' ute buche mamoko mayudore e kaunti no. Apisa mar IEBC ma ochune yiero kata returning officer mar Angwe ne otelo ne apisas mamoko e rwako otese mag luto mbulu. This morning I've just received ballot papers for 5 elective positions for governor, senator, county woman, member to the National Assembly, member of National Assembly and MCA. Okonege korene chenro mar yiero mibago tich ariyo juma manyien ka okwayo jogo mbulu mondo bi wuog oko ka rombgi mar yiero jotelo magidwaro kochopo chieng' yiero. Apisas mag arita kwe bende wacho ni yore mag arita kwe ne kare kendo giseketo okenge mowinjore mar biro neno ni jogo mbulu obedo gi ratiro mar go mbulu maonge tulo kata ng'enge moro amora. We have been staffed and equipped accordingly to ensure that all Kenyans who are registered as voters to come out in large numbers on 9th of August. Very early in the morning, come out in large numbers, don't fear anything. Magitimore ka jochung' malaro kombe mopogore anyato kom mar gavana kama oting'o jachung' mar ODM Gladys Wanga kod Evans Kidero ma kochung' kod wuon bura mora mora otedo e kampen maggi ka gimedo lombo jogo mbulu kapok oloro ayanga chenro mag kampen tarik 6 dwe ni. County ma Homa Bay kod kwan jogo mbulu 551 kod 71 mabiro dhi go mbulu e tesende mag luto mbulu maromo 1228. Ndalo 5 kende to piny Kenya dhi yiero mibago tich ariyo juma manyien. Duol mar IEBC dhi nyime kod temo ikruok e kaunti ma Bay ka maneno ni chenro mag yiero odhi makare tich ariyo juma manyien. Magi e kigen mana moko kuom otese mag ombulu masani koro IEBC keyo e kuonde chung' ute buche mopogore Homa Bay ka maneno ni chieng' yiero obedo makare tich ariyo juma manyien. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jotend kanisa kaachiel gi bishobe ne obago lamo ne duol matayo yiero e pacho ka men IEBC e kinde ni maduol no ikore ne yiero maduong'. Jotend kanisa onyiso yie margi kod ikruok mar IEBC mar miyo jo Kenya yiero makare. To kaka Kristo Wino lero, jakom mar IEBC Wafula Chebukati to nokwayo lamo makende ne apisa mag IEBC to gi anyuolagi. Kaka ndalo medo kwanore, jiwruok medo donjo ne duol mar IEBC mondo bi ota yiero mabiro e yo makare. Jodolo ma pacho kae bende oketo IEBC e lamo e yo makende e nyasi mane obagi e Bomas of Kenya. Jodolo go mawuok e kanise mopogore opogore opwoyo Wafula Chebukati kod kweth mare e wi chenro mag ikruok ne yiero mar tich ariyo juma manyien. We are confident, and we are saying this one more time, that the IEBC is up to the task and that we can all work together to give Kenyans peaceful, free, fair and credible elections. It is our fervent prayer and hope that the entire team within the IEBC will remain united, working towards one goal. Kata kamano, jodolo go oriwore kod oganda jo Kenya mamoko e kwayo IEBC
mondo bed kamiyo jopiny, jochung' kod joneno mag yiero ler ma kinde ka kinde ewi chenro maggi. In addition to the daily briefings, we urge the Commission to intensify public communication to enhance the knowledge and capacity of the people so that they will participate effectively on the day of polling. Kaoloso e romono, jakom IEBC Wafula Chebukati okwayo lamo makende ne jotije mag IEBC kod anyuola maggi ka bende gisingo bago yiero ma onge chochni. We pray that you pray for the Commission to remain strong and that the decisions we make full of wisdom and acceptable to all. We pray for the staff. Please pray for the staff of the IEBC. Jakom no mar IEBC okwayo jogo madhi bedo kod ng'ur ewi duoko mag yiero mabiro mondo bi ochwal ng'ur ma kamago e nyim doho kar muocho tulo. We have over 16,000 candidates in this election, of which they are all competing for 1,882 seats. So you'll have a team of about 14,000 who will, may accept results or may be unhappy. And the role of the church then is to encourage them to use the mechanism available, dispute resolution through petitions, as opposed to inciting the citizenry to violence or other forms of protests. Ting manie nyim IEBC en ting maduong' kendo jopiny kaachiel kod josiasa ikwayo mondo sir lwedo IEBC kaachiel gi keto gi nyim Ruoth Nyasaye mondo konygi timo yiero maduong' mabiro e yo ma ohuyanga. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Poni yiero tim kawuono to onge jachung' moro amora malaro kom tend piny Kenya manyalo yudo loch e tielo mokwongo mar yiero. Ma en kaluwore kod duoko mar ombulu man paro mogol kawuono gi kod kambi mitimo nonro mar TIFA moketo Raila Odinga gi atamalo 49 ka William Ruto luwe gi atamalo 41. Penjo maduong' makoro nitie sani en ni to yo mane ma josiasa geto yudo godo loch e tielo mokwongo. George Bati miyo tielo mokwongo. George Bati miyo waler. Kaka saa medo ng'adore motelo ne yiero maduong' tich ariyo mar juma manyien. Kendo kembe matimo nonro mag ombulu mar paro bende osegolo duoko margi mar nonro mogik e wi mbi mar josiasa ahinya malaro kom jatend piny. Josiasa koro keto kalam e wi otas, gigoyo kwano, kendo ranyisi ariyo ema gitiyogo: pogo kod medo. Kaluwore kod duoko mar ombulu mar paro ma osebed kigolo e pacho ka gi kembe mag nonro, kade otim yiero kawuono onge jachung' moro amora malaro kom jatend piny made oyombo e tielo mokwongo. Kata kamano, nitie atamalo moro ma pod nyalo miyo achiel kuomgi yudo loch poni gigoyo kwano mariek. Gin jok manyaka sani pok ong'ado jachung' ma gisiro lwedo. E duoko mar ombulu mar paro mogik ma ogol kod kambi mar TIFA kodong' matin ne juma achiel to ji dhi e yiero, bang' ka opach ji 2,268, jalar kom tend piny Kenya gotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ni malo gatamalo 49, ka iluwe gi jachung' kod otiko mar UDA William Ruto mani kod atamalo 41, George Wajakoya mar Roots Party atamalo 2, ka David Mwaure mar Agano Party ni kod atamalo 0.2. Nonrono oyango ni atamalo 8 mag jogo ombulu pok oyango jachung' ma gibiro siro lwedo e kinde mar yiero. Atamalo 8 gi ema kalamb kwand josiasa koro menyo. Kwand duoko mar nonro mar TIFA onyiso ni ponono Raila Odinga kod William Ruto pogo e diere atamalo 8 mag jok mapok ong'ado jachung' ma gibiro siro lwedo e yiero matich ariyo. Raila Odinga biro yudo atamalo 53 ka William Ruto yudo atamalo 45. En kwano mane ma josiasa nyalo tiyogo mar yudo kwan mamalo mag jogo ombulu mapok ong'ado wach? Janon weche siasa Dr. Joseph Obosi kolonwa kwanono. Mondo ibed scientific maber, imiyo jogi proportion ni 8% ni en out of percentage ma jogi godo kucho. Koro in gi 49% mar 8 ni. To moro cha joka bende man gi 1.9 or 41. Ekang no osud mbele. Manyiso ni percent mar 50 ok bitamore yudore. Idhi yude, biro bedo mana hono koko yudore. To gimonyalo temo mamiyo gigodo go thuolo gi te ni namba 1 cha biro yudo mang'eny kuom 8 go, to ng'at machielo cha dhi yudo namba 2 dhi yudo maluwe, namba 3 kamano. To gin yore mage manyaka gitigodo mar ywayo jogo ombulu mathoth e kinde ni mag yiero? Sani nyaka josiasa go ti gi yore te. En mana ni yore mag dhi ti nyaka ang' gibed gosiepe,
nyaka gitie gi jofwamb weche, nyaka gibed gi door to door, nyaka gibed gi propaganda, nyaka gibed gi maketo galamoro. E galamoro emomiyo ineno thoth jogi temo bedo gi rally kuonde ma giparo ni gine gi ji kabisa. Maka gineno joneno ka picha golo ni ma oganda makwar to gikome gini ma karin wasekaw. E yor mar siasa ei Kenya ka wuoth mar dot to ot ka ot no ema dhi konyo sechegi maduong'ie moloyo. Gin ema koro ng'ato to karin manji ko dhi e kora tich ariyo in to karin kanyo yani paka loko bi korwa ka ok na ka wayombo ok bi ng'e chak bedo machiegni gi jotelo chon to mane kaka ji loko pachi gi pejo sechegi. E wi riwruoge mag siasa, Azimio la Umoja One Kenya ni malo kod 46%, ka Kenya Kwanza ni kod 36%. 11 wacho ni gionge kod riwruok moro amora mar siasa magisiro, ka 5 to ne ong'wonye pachgi. Kaluwore kod duoko mar nonro mar Tifa, jo Kenya mathoth wacho ni kom mar gavana ema gidich go ahinya 29%, ka iluwe gi kom jatend piny 28%, kom MCA ni thuolo mar 3 kom jaod bura gi 12, kom jaod bura mar kaunti kod mano mar senate 1 moro ka moro, ka 8 to pok ong'ado wach e wi kom magidich ga ahinya. Nonro no bende oyango ni 58% ni kod yie gi duol mar IEBC ni biro timo ombulu makare, ka 80% mag jok mane okaw pachgi wacho ni ok gipar ni tulo nyalo muoche pacho ka to kiero, to 9% kende ema ni kod luoro ni tungni nyalo bedo e pacho ka. Duoko mar ombulu mar paro mar kambi mar Infotrack matich ariyo bende nyoketo Raila Odinga nyime 49%, ka iluwe gi William Ruto 42%, George Wajakoya 3%, David Mwaure mani kod 0.6 kata 6% poko yango jal magibiro siro. Kambi mar Ipsos bende bang' timo nonro margi oketo Raila Odinga nyime 47%, ka iluwe gi William Ruto 41%, George Wajakoya ni kod 2.9, ka David Mwaure ni 0.6 kata 9%, to poko ng'ado wach kuom jalo magibiro siro. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhi mbele ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne otimo romo kod oganda ma jo Abagusi kokwayo oganda no mondo sir lwedo jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e lek mare mar bedo jatend Kenya. Uhuru wacho ni Raila ni kod chia mar tich kendo nyalo kelo dongruok en Kenya ka en kende ma komiye thuolo. Crispin Tieno miwale ler mar wachni. E kaka weche ne chal e kar par mar jatend piny e kaunti ma Kisii. E kinde mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ochopo e boma ma Kisii mar romo kod jotend Abagusi kaachiel kod jodak mamoko ma Kisii. Jatend piny otiyo kod thuolo no mar kwayo ombulu na jalar kom tend Kenya gotiko mar Azimio la Umoja Raila Odinga. Mimi ni kuwauliza kwa heshima kuu, kwa sababu kura ni ya kila mwananchi. Mimi sijui kulazimisha mtu, mimi najua kuomba. Na waomba kwa heshima. Tuunge huyu mzee mkono na tutembee na yeye kwa njia ya amani. Mtakubali hivyo? Nataka kuona kwa mikono ni wangapi wanasema ya kwamba Kenyatta bende notiyo kod thuolo no mar lero kaka moko kuom jotend Kenya Kwanza nodonjore e mibadhi wach ma omiyo nyaka koro jo Kenya ne kaka giyiero jotelo makare chieng' tich ariyo mabiro. Inafika wakati unasema hii hata kama tulikuwa tumekubaliana ati tutabadilishana pale mbele, hapa hakuna kitu tutabadilishana, kwa sababu tutafika pale mwisho hata gari yenyewe itakuwa na chassis peke yake, kuna gari ya hata ya kupatiana. Sijui kama mnanielewa jameni. Jotelo mawuok Kisii kod Nyamira mane oyuoro e romono oyie mar siro Raila Odinga kendo jiwo jopiny owuok karom gi chieng' yiero. You told us, Your Excellency, in fact, after the event of 9th March 2018, which has given birth to Azimio la Umoja, you have given us direction on who to support as our presidential candidate. I want to assure you, Your Excellency, that the Jubilee Party
together with our coalition partners in the Azimio family, are working together to ensure that we mobilize our communities. We thank you very much as Kisses. We wish you the best, and may God be with you and your family. I have had a front row seat in your administration and witnessed firsthand, and as I tell our people, even in our meetings, I know and I can speak to it accurately. You actually love our people and you have a soft spot for our people. Gikone, jopiny e alap mar Gusii bende nobedo kod mor mar winjo twak mar ker. Lakini sisi wote tumekubaliana ya kwamba kiti ile ya mbele ni ya nani? Si ni kweli? Mimi nawaomba hawa sio watu ambaye hawaelewi. Baelewe nikihesabu siku zimebaki 4, 5. Tayari hii watu wameamua. Jotelo mane oloso kawuono bende omedo kwayo siasa mar kwe e kinde makoro odong' mana ndalo 5 to Kenya dhi e yiero. Unapoondoka ofisini, ile kitu ambayo kilifanyika 2007 usikubali chini ya macho yako kufanyika. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Pododong mane weche mag siasa ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya koro medo lombo johera magi e gwenge maimbo mar Kenya ka odong' ndalo manok kende to ibago yiero. Odinga, jalupne Martha Karua ne otelo ni kweth mar Azimio e manyo ombulu e gwenge moriwo Busia, Teso kod Kakamega. Eric Owenga ne ni kono. E tielo mogik mar manyo ombulu e gwenge maimbo mar Kenya, kweth mar Azimio notero kisera margi Busia kuma ne gilime alwora ma Budalangi gi Teso North, Webuye mano kaunti ma Bungoma kendo ne gitieko gi alap ma Buhungu kaunti ma Kakamega. Odinga Gilange nokoni jodak ni kigidong chien e loso sirkal mabiro kendo gibiguogo ko kar rombgi. Jumanne, Tuesday, mtarauka mapema. Vijana siku hii hakuna kulala. Tunaenda kwa vita, sio? Usikae karibu na moshi. Hakuna moshi yanagusa wewe, eh? Mnaenda pale, sahili wanafungua mko pale. Mnakaa pale, wazee wakija mnawasaidia na kina mama wapige kura warudi nyumbani. Lakini nyinyi vijana mnakaa pale mpaka jioni. Wanafunga mko pale. Wanahesabu mko pale. Mpaka watangaze ushindi, sio? Sisi tunasema leo Kakamega na Mlembe Nation kwa ujumla tunafanya declaration, tumeweka kufuli ya Azimio hapa Kakamega. Tarehe 9 musilale hata kidogo. Tutapiga kura kwa baba na mama. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na Jumanne wafanyikazi wasiende kazini. Mimi nawauliza Mlembe Nation, let us rescue our country. And the rescue team ni team Azimio. Tukuokoe utoke kwa njaa. Kweth mar Azimio nosingo yudo loch tilo mokwongo kuma ne gikone kweth mar Kenya Kwanza motele Gruto mondo yikre ne amen motegno e yiero ma juma manyien. Yesu maanda nenda na mpira. Yesu na mpira. Chenga pande ile Halwali. Amempatia kule bana Waparanya. Pale na mpira. Na mpira pande ile mpatie Tindi. Tindi mwana na mpira. Amechenga Mudavadi. Amarudisha mpira chini. Pande mpira kurudi pande chini kupale bana Maika. Naika na mpira. Na mpira Maika. Amempatia Baraza na mpira. Odinga Gilange nohume e witelo mar Ruto magiwacho ni en mano ma ibiro kwako gi mibadhi mokalo. Najua ile njia ambayo tukufuata kama taifa letu baada ya miaka 5 tukimaliza kipindi yetu mimi na Mama Martha mtaona mabadiliko makubwa. Ruto, Wetangula, UDA, Rigathi. Ko kakweth mar Azimio kiny biro tero kisera margi kaunti ma Kisumu kuma Odinga Gilange biro tiyo gi thuolono makone oganda onagi mondo biro koko karo mitari 9 kaka ranyisi makende no gende mamoko mar luto ombulu.
Eric Owenga, Ramogi TV, County. Kweth mar Kenya Kwanza kotel ne gi jalar content piny Kenya gi otiko mar UDA men William Ruto notimo limbe masawa mar Kenya kama ne gimedo jiwo oganda ma county no mondo bi ogone gi ombulu e yiero mabiro. Ruto ramo ne gen kaka jo Kenya Kwanza gibiro neno ni oganda jo Kenya ogoyo ombulu gi kwe kendo neno ni piny Kenya obedo gi kwe kata bang' yiero. Seche ma josiasa ni etielo mogik ma sero ombulu ka yiero bende koro kawo machiegni, kweth mar Kenya Kwanza nogo tache kaunti ma Kirinyaga. Jalup jatend piny Kenya William Ruto nosingo dhi mbele gi tich mane gichako gi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kata obedo ni pogruok osebedo e kindgi. Mimi nataka niwaambie ile kazi Uhuru Kenyatta na mimi tulianzisha ya kuunganisha Kenya kwa kuweka watu wote kwa amani, hiyo kazi mimi William Ruto nitaipeleka mbele, na hawa watu wachache hawawezi kufaulu kuturudisha nyuma mahali ambapo tumetoka. Ruto ko jalup no Rigathi Gachagua nyono piny motegno ni ombulu mawang'ni ibiro go yor kwe kendo ok gibiye mondo tulo mojie pachoka nikech wach yiero. You will not succeed in dividing the people of Kenya. You will not succeed in inciting the people of Kenya against one another. The Kikuyus and the Kalejins in Rift Valley are brothers and sisters, and all of them are under William Samoei Ruto na ndio wanapiga kura. Kweth mar Kenya Kwanza lieko ne piny owacho tiyo marach gi ruodhi mag kor gwenge e chwalo ajenda moko mag jochung' ka koro gisomo jotije piny owacho mondo we donjore wechego mag siasa. The future of this country is William Ruto. Nyinyi machifu mjipange na kesho, mjipange na rais anakuja na serikali inakuja. Wasiitikie kutumiwa na watu ambao muhula wao imekwisha. Wasiitikie kutumiwa kwa maneno ya kura. Ruto nyiso yie ma en go mar kawo loch ma pacho ka tok yiero maduong' ka bende omedo sombo jodak ma Kirinyaga mondo obi oriwe lwedo e yiero no ni mar en ema en kod agenda manyalo chwalo piny Kenya mbele. Kenya is greater than any politician. Kenya is greater than any political party, and we want an election that is free, fair, transparent, and that is peaceful. Kiongozi tunayomchagua tarehe 5 Jumanne hii inakuja atakuwa William Lydia Okeo, Ramogi TV. Nyikwa Ramogi dong mana ndala beach kende to jidhi e yiero wan kaka Ramogi TV to kod Royal Media Services family wakwayo mana kwe. Ing'e gima timore ni ya nitiere kombe 1,882. Joma dwaro kombego gin ji 16,000. Nyiso ni ji 14,000 biro rem ma ok oyudo kombe. Wanto koro kwe kende modwaro. Okamano. Hey boss. Sinakwambia kura yangu ndo maisha yangu. Nasema kura ni muhimu. Nakwambia this time kwanza lazima niruke mapema na niende nipige kura. Tuwekali tupate recognition. Mimi nitaamka mapema niende kupiga kura. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Jai Lieta Kani Nairobi. Ma Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo, Wonyangege. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Greetings, my fellow Kenyans. On Tuesday, the 9th of August, we are going to come out and exercise our democratic right to elect our leaders. I want to thank all of you that come out, listen to us, wave to us, smile to us, encourage us. And I also want to say to those that life has beaten you down, that we want to serve you and work for you. Baba and Martha have the best agenda for this country. They're going to liberate this country so that you can feel the impact of your government. I'm asking you to please vote me in as the Nairobi County Woman Representative so I can continue serving you to the best of my capabilities. Vote Azimio. Inawezekana. God bless you. God bless Kenya. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Historia ya siasa za taifa la Kenya haziwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina la kiongozi huyu jasiri, mzalendo, muadilifu na muaminifu, Raila Amolo Odinga. People of Kenya have said that they want to see change. Ni wakati wa mwamko mpya, wakati wa Kenya kuwafikia azimio la kuwa na pesa mfukoni, wakati wa kupata baba care, kupata kazi kwa wote, uchumi kwa kina mama, kupata elimu ya bure hadi chuo kikuu, na ni wakati wa kufukuza njaa kwa kuimarisha uzalishaji chakula, upatikanaji wa maji na ajira kwa vijana. We are going not only to assemble but also to manufacture primary products here. We are going to manufacture electronic products here. Haya yote yanawezekana naye Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye azma, msimamo wa kuunganisha Kenya pamoja. Kwa hakika inawezekana. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouths. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana.
Machiegni kendo nyikwa Ramogi nonro koro nyiso ni kaunti ma Siaya kod Kisumu ni kama rach mar bedo kod lipode mathoth mag lwenje mag kit chwech e kinde yiero maduong'. Ma en report ma ochiw gi riwruok mar okinde makedo ne ratich joma mine pacho kae kata FEDA ma omedo jiwo dwaro mar chiwo thuolo ne joma mine mondo lar kombe mag siasa. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Riwruok mar okinde makedo ne ratich joma mine pachoka mong'ere kaka FIDA osebedo kod chenro mopogore opogore mar kedo ne ratich joma mine e paw siasa. Gitemo chopo kare chik mar kwan mar joma mine 2/3 mar jood bura. E chenro ni mane gichako motegno higni 2 mokalo, FIDA nomenyo counties duto 47 e kinde welo mag duond buche. Nono ni notime kinde dwe mar 4 kod dwe mar 6 higani mar neno chal mar lwenje mag kit chwech e kinde siasa ma pachoka. Voter Dada slogan en slogan ma nwang'eyo ni koa chako chon to nachako in 2020 biro konyo women candidates in leadership. Kechingeni, one of the challenges ma wango Kenya kae, women, we are not very good in terms of offering ourselves for leadership. To no realize ni kaka FIDA wanyalo konyo mon. Koro wase bedo kawa train candidates madwa present themselves. Kaluwore kod lipod ni, kaunti ma Siaya ma bende en achiel kuom counties man kod kwan matin mar mine malaro kombe madongo mag siasa higani, emotelo kod lipode 59 mar mine ma orochi ratiro mag-gi ei siasa. Kaunti ma Kisumu kod Nairobi biro namba 2 kod lipode 40 kaunti ka kaunti. Kericho kod Marsabit ema loro listi mar counties 5 mokwongo go kod lipode 33 moro ka moro. Lwenje mag kit chwech tine counties kaka Kiambu, Lamu, Baringo e kind counties mamoko ma pachoka. Monitoring benyiso wani Siaya, more than ever we know it's quite contested, more than ever. Mano nyiso ni there's a nexus between the fact that in these areas, these counties, where there's a lot of there's a high contest compared to the other counties, GBV beng'eny. FIDA koro keto chenro mar menyo counties e kinde yiero maduong' mar tarik 9 dweni ma en juma manyien. FIDA Kenya will be monitoring and issuing periodic statements on the issues that will be reported from the ground against as part of the early warning and responses during these elections. Our trained pro bono lawyers and counselors will also be on standby to offer support. FIDA wacho ni gisetemo goyo lwenje mag kit chwech kendo keto lwasi maber ne mine malaro kombe mopogore mag siasa. Higani kwan joma mine malaro kombe mopogore mag siasa gin mine 1652. Kom mar jalup jatend piny oywayo mine 3, mine 23 laro kom mar gavana. Od bura maduong' oywayo mine 340 ka senator ywayo mine 42. Kom mar jalup gavana oywayo mine 57 kod MCS bura. Lwenje mag kit chwech thoroga betie e kinde yiero, gino mabende koro nyiso kata tamo thoth joma mine mar wuok oko kendo laro kombe mag siasa. E yiero mar higani, nonro senyiso ni counties kaka Siaya koda Kisumu ni kama rach mar lwenje machalo kamagi, kako rapisas mag arita okwa mondo beda kicha e gwengego. Simpros Okinda, Ramogi TV. Kwa dhimbe ni betre mar piny Amerika e pacho kaendi koro lero ni gionge koda paro marach gi gwenge mag Kisumu ewi milome manye gigolo mar jiwo jopiny ni obed motang' gi gwenge mag Kisumu e kinde ma yiero nitiere ni. Betre no wacho ni mano mana milome mana kaka mamoko ma gichiwoga ne jopiny gi e kinde yiero, ka bende girango kaka chenro mar yiero kidek kelo mutni kod mor bende manyalo rocho koda ka chenro mar wuoth ma jopiny gi no madwaro chope paw mar ndege. To kata kamano okonyiso ni Kisumu biro bedo kod lweny. To gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o to bende oselose wachni bende ko wacho ni Kisumu ni kod kwe kendo onge luoro mar tulo. Wacho gimoro gi jambetre ma Amerika notimo kawuono konyiso jopiny ni mondo gitang' ahinya gibiro Kisumu. Kisumu wacho na travel advisory. Tang' ahinya kidhi Kisumu. Wan wacho Kisumu en kama okwe kendo ji oherore kendo ji oikre nyago kura duochiko maonge wasiwasi moro. Kisumu kama nchwa bede gi bura maduong' mar piny mangima iluongo ni Africity Summit ma ji nobiro ka 11,000 mobet Kisumu ka mowacho moko be nodong' kuom wik achiel kapod gibaya baya Kisumu ka. Jomoko be wacho ni gibiro duogo. Omiyo nyiso jo Kenya duto kata
joluo duto kamoro amora gintie, niwach ma Kisumo ni en kama okwe kendo kama dwaro ni wago kura maber. Nyaka nyis piny mangima ko kamano ja-Amerika nyalo nyisowa, jambetre ma Amerika nyalo nyisowa gimomiyo notimo kamano. Nyalo bedo ni nitie gimoro mong'eyo ma wan ka wakia. Mondo nyiswa wane kaka wanyalo correct gima kamano. Wan ema wan ka, wan ema rito jopiny. Omiyo ka nitie gimoro ma nyalo tungo kwe ma Kisumo, to ber konyisowa moloyo koketi aketa karatas ni wasome ka jomoko, to wan ema onego wang'e mondo walos turwa kik bed gi matata moro. Wadwani jo-Kenya go kura Raila Amolo Odinga to gi Azimio la Umoja One Kenya Coalition mondo walos Kenya manyien. Kwa wechego ni joluo nogoyo ngero moro ni dhier mako wadu ok moni nindo. Ma nenore kinde makoro yamo mar siasa kudho makech kendo jochung dunyore ka gitiyo kod mwandu mathoth. To kata kamano, jo-Kenya moko milion 4 to kech pod kayo. Kendo luoro nitiere ndi kwan no nyalo medore nyaka ji milion 4.3 poni koth kochwe malong'o kochopo giko mar higani. Piny owacho kokalo kuom sir mar World Food Program koro chako chenro mar chwalo omenda kod chiemo ne ji maoro koro sando e counties moko 13. Ray Polo nigi ler mar wachni. Yamb oro osewalo teko lowo kendo oweyo chien cham moner kod kech ne ji moheo milion 4 e pacho kae. Kwan ji ma kech kayo koro omedore nyadiriyo nyaka ne jatend piny yangi oro kaka midhiero maduong' e pacho ka dwe mar 9 higa mokalo. Sirikal bende oyango ni nok mar koth medo pek kendo nyalo miyo ji milion 4.3 rem yudo chiemo moromo e counties 23 ma osetimie nonro. 3 counties are in emergency, 8 counties are in crisis, 12 counties are stressed, and 24 counties are yet to be assessed. Kata obedo ni piny owacho osetiyo kod omenda mohingo bilion 12 e kedo kod oro, fuok pod nitie. The persistent drought has left the country with a resource gap of more than 15 billion Kenya shillings for interventions required in critical sectors of food security, health and nutrition, water, agriculture, livestock, and education. Riwruok makedo kod kech e piny mangima World Food Program ochako chenro ma otisi ni lisha jamii mageno chwalo kony mar chiemo kod omenda ne ji mohingo 500,000 ka gitenore kod piny owacho mar Kenya. The food assistance will be provided for the 6 months through the cash transfer and in kind, with the beneficiaries' families set to receive 6,500 Kenya shillings per month. Kony makamago ibiro chak chwal e counties ma Baringo, Garissa, Isiolo, Kilifi, Kitui, Kwale, Mandera, Marsabit, Samburu, Tana River, Turkana kod Wajir. Kata kamano, midhiero oketo jokanyo tesre. The crisis is outpacing us. If we lose the rains in October, that will already be a worse drought than anybody can remember in their lifetime. Jokanyo medo kwayo kony mondo ores jopiny ma oro wiyo. Ray Polo, Ramogi TV. Kodonjo weche mag ohala ni moko kuom kembe mapacho ka endio moko kod omenda mag riwruoge maromo siling bilion 3.4 kaluwore kod report mar duol matayo riwruoge go e pacho ka endi miluongo ni Sasra. Omenda go gin ma oseng'adi e osara magichulo jotijegi kendo riwruoge mag Sasra go moko osebet ka rito kuom thuolo moingo higni 2 mana kaka Edwin Okoth leronwa wachni. Duol matayo riwruoge saga mapacho ka Sasra koro wacho ni omenda ma kembe ng'ado e osach jotijegi mondo chiw ne riwruoge saga ok chopi kendo gowino koro ne oseromo siling bilion 3 gi milion 400 e giko mar higa mokalo. Thoth jotije mag kembe go gin mane okawo hola kowuok e riwruoge saga 361 mapacho ka. Omiyo ka koro gopego ok chul, riwruoge saga go ok yud omenda ma ginyalo tiyogo e chenro maggi kata chiwo hola ne jokanyo mamoko man kod dwaro mag omenda. Sasra wacho ni gowi ma jokanyo mag riwruoge saga ne okawo ne omedore kod 8% nyaka siling bilion 572 gi milion 600 higa mokalo. Gope ma ok chul maber bende osemedore nyaka 8.9 ka opim kod 8.3 higa mar 2020.
Jo Kenya mathoth osemedo donjo e riwruoge mag saga, kama koro ji 6 milion nie riwruoge saga mopogore opogore, ka 1.1 milion kuomgi ok osebet katiyo kod aguche mag omenda ma gin go e riwruogego. Thoth jokanyo mag riwruoge saga itudo kod kembe matimo helni mag pur, ka iluwe gi jokanyo matiyo kod migepe mag piny owacho mamalo kaachiel kod mag counties. Report mar Sasrano yango ni riwruog saga mar jopuonje kata Mwalimu National ema ni kod mwandu mang'eny mogik, ka iluwe kod Stima Sacco, Kenya National Police Sacco, Harambee Sacco kod Afya Sacco. Kaluwore kod lipodno, luoro mantie ni moko kuom kembe manoloro bang' landruok e midhusi mag korona kod moko mamedo loro apoya biro thiro dongruok mag riwruoge saga magopegi deko ka ok ochul. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Oya, twende. Oya, twendeni. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Oya buda, twende. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bana. Oya majamaa. Twende. Oya majamaa, twendeni. Bei ya chakula kimepanda, na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Boss, siogope. Mko wengi eh? Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Edwin Okoth ka Nairobi. Ma, Ramogi TV. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny, mabende dendo gi dho ngere ni wipes, e golo makeup kata yweyo wang'i. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nakuru City. Chebunili ngozi imara. Mwenye uwezo kipekee. Chebunili. What a music. Kwa barabara na viwanda. Chebunili. Hospitali zimejengwa. Chebunili. Elimu bora tunapata. Chebunili. Wewe nini unangoja? Chebunili. Naomba kuchukua nafasi hii kuwasihi wakaaji na wapiga kura wote wa Nakuru ifikapo tarehe 9 waweze kutukumbuka katika awamu yetu ya pili, tuweze kukamilisha miradi ambayo tumeanzisha tayari hapa kwetu Nakuru. Kura ni kwa Lee Kinyanjui. Ameonyesha uwezo wake, uwezo kipekee. Tunamrudisha Lee. Wacha kazi iendelee mbele. Mchapa kazi na bidii. Ungana nasi tusonge mbele. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf en kar tiegruok moyiedhi kendo matiego jogo modak gi ng'ol kaachiel gi atamalo 30 mar jogo maonge ng'ol. Wachiwo tiegruok ne jopuonjre mag Afrika ma Ugwe gi madiere, kendo walonye tiego jok man kod ng'ol mopogore opogore kaka ng'ol mar neno, winjo, joma winjo mos e kind mamoko. Ka idwaro yudo tiegruok, or kwayo ne kepo mar dwe mar 9 kata September 2022 kod January 2023 intake ne courses mag
TVET mopogore opogore. Wachiwo tiegruok e rang'iny mar diploma, certificate and artisan mar Shiatu Japanese massage, Kenya Sign Language kod duoko ng'ato yo makare kata rehabilitation. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf, skills for life. Kisumo, kaka unyalo paro, kane wakao loch 2017, ne wayudo ka Kisumo ne rach kabisa, dongruok duto ne ochung'. Ne watiyo matek kendo wasetimo kaka ne wasingoni. Waseloso yore, pi maler wasekeyo e kor gwenge, atamalo 75. Taka makachok wasegolo duto te. Kuonde thieth mang'eny oseger kendo konyo jopiny. Wasebero sekta mar somb nyithindo chakre ECD, kama wasendiko jopuonje maromo 665 e yo maongirore kata permanent and pensionable. Scholarships kod bursaries ne nyithindwa mariek wasechiwo $609 e bwo higni 5 kende. Tich pod ng'eny kendo en mana Profesa Peter Anyang' Nyong'o ema nyalo tiye. Akwai mondo igo ombuchi ne Profesa Peter Anyang' Nyong'o kaka governor kod Raila Amolo Odinga kaka president kod lange duto te tarik 9 dwe mar 8. Wasetimo wadok tim. Shabiki Jackpot bao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot bao, the easiest jackpot in Kenya. Drinking with persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Historia ya siasa za taifa la Kenya haziwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina la kiongozi huyu jasiri, mzalendo, muadilifu na muaminifu, Raila Amolo Odinga. People of Kenya have said that they want to see change. Ni wakati wa mwamko mpya, wakati wa Kenya kuwafikia azimio la kuwa na pesa mfukoni, wakati wa kupata baba care, kupata kazi kwa wote, uchumi kwa kina mama, kupata elimu ya bure hadi chuo kikuu, na ni wakati wa kufukuza njaa kwa kuimarisha uzalishaji chakula, upatikanaji wa maji na ajira kwa vijana. We are going not only to assemble but also to manufacture primary products here. We are going to manufacture electronic products here. Haya yote yanawezekana naye Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye azma, msimamo wa kuunganisha Kenya pamoja. Kwa hakika inawezekana.